Jod bura jotend migepe auchiel masani koro owale tielo mar ariyo nikech sani koro kata riwruoge mopogore opogore osebedo ka ng'iyo od bura ni od bura ema koro nyaka koro bi ng'ad bura makama. Jokenya mathoth osebedo ka wuok oko ka giwacho ni oyo ji auchiel gi ok nwa dwargi ne gintiere batch machielo cha sani kendo koro duogi kae. Ang'o ma kono nego bed ni jod bura timo? Kaloni wanyalo wacho ni jod bura ok osebedo kama ber ahinya kod jopiny ahinya tok kane gikalo paro mar chik mar omenda kata obedo ni jopiny ok ne dware. Jared. Adieri makende en ni osebedo ka ywak ne jod bura ni ok gi tich gi mowinjore ni giwinjo ahinya weche moa presidency moloyo kaka duond jopiny wacho. Tadieri man kende en ni wan kaka oganda kik wadonje temptation ni wadwa temo ni wa criminalize tich ne jopiny kata a public service. Ngeche ing'eyo ni wan e gimiluongo ni information explosion age ma ng'ato nyalo chiewo to wacho gimoro amora kae to gimoro ma ng'ato wacho no odire mtandao, gima ng'ato wacho no kata ng'ani wacho ni ng'ani okwalo to gima wacho no okwalo no ema koro dhi e mbui ma ok otim nonro matut gi jo EACC gi jo DCI mofwenyo dire ni ng'ama rach okwalo gima kama. Koro kik wa criminalize public service. Wawe mondo jo wabunge hapa ni wang'ni giwinjo gichiko itgi ma giwinjo gima jopiny dwaro. Niko kel tich mbele gi gitim tich kaluwore gi adieri mantie ma ok ging'iyo bathe koni kata kocha ka gidwa chiko itgi to ker mar piny to wachang'o. Omiyo wami jogi duto thuolo. Nowach ni cabinet right to be kiwinjo kata duond jo Gen Z themselves ne giwacho mokwongo jomoko maricho to jomoko e cabinet right. Koro wami jogi duto a fair chance mondo mi owinjgi mok wa criminalize service. Wabiro dhi kamano wabiro gik e okang' moro ma onge ng'ata mabiro yie mondo tim tije mag public. Nikech biro wacho ni kuma kadhiye to en mana yany, to en mana weche magalagala migango kuoma. Kae to koro yudo jok mabiro ikore nikech public service surely should be servant leadership. Koro miyo nyaka wami jogi thuolo a fair chance mondo wabunge odhi ong'igi matut ogo bim kuomgi mondo ng'i ni to ng'ani to nochal nade e kinde duto mosebedo kotiyo ne jopiny. Ng'ama chielo to ne chal nade mokwa criminalize gini jogi ne ni cabinet machielo koro gionge ratiro mar chako biro mondo giserve kendo. Karoli Omondi kaluongi arwaki etwak odiochieng' makawuono. Ang'e ni ma achiel kuom agenda ma od bura nitiere godo odiochieng' makawuono ahinya te kinde ma koro giduogo kata uduogo kowuok e